moramora entie sani. Sani wan ka. Achiel kuom paro ademba masewinjo en ni ng'ato ka ng'ato tim tije. Ne ntiere wach manogol ni to dak we IBC motim tije. Ang'o madhiro mondo mi kaka rawero doge chenro ma kamae? Gima timore ni kapok iga moro waenyo ka orumo, gima nentiere e news kama mora ni jomatindo ok wuog oko mondo dhi okaw kura. Jomatindo wuok mana oko sama ji nitiere ng'anyo, ji nitiere protest, ji nitiere town. Koro gima netimore ni all along, king'iyo social media na chakre chon, gima timoga en civic education, civic content. Mane gima ne watemo timo to the point that nanyiso ng'ato ni we can't be the better generation or we don't come out to register for voting. Mano koro gima natimoga. Koro IBC nigi budget over 100 million, karibu million 100 mar timo gimotimo, lakini nok gitim, to be honest. Onge kama nanene kama IBC owuok nyiso ji ni ntiere continuous mass voter registration mane timore cha, continuous voter registration no onge kama ne IBC nyiso ji ni kidhi bunge kata constituency kama idake inyadhi register vote. Koro ne en gimoro mano timo mana mos atimo mos. Ok ni en gima chako nyoro kata gima chako chon kech. Actually en gima chako higa mar 2024 mane kuma na chako. Kinde mar finance bill. Kinde mar finance bill kech from finance bill kama ne asomo media, koro an videographer, photographer. Mane kaka aparo ni nachiel kuom jok mane pichni gi owuok but. Yeah, koro kata mane kaka nachopo nyaka blood parliament. So through that na yuda a bigger platform on social media after tero pictures go, videos go and narrating gima notimore. Koro en gima setimo all along to the point that noka nyabet pini arito mondo IBC obi otim gini, to gima timore media giwacho ni jomatindo kuog oko mondo kaw ombulu. Koro nawacho ni watim mekenda ji mang'eny matime. En mani mara koro chopo level ma wantiere sani ni. Yeah. Paro moko bose wuok ni dipo ni rawere ok dwa winjo duond IBC to pone gi wuok gi movement margi kata riwruok margi kanya magi donje. Mana dier for the longest time kwanza kata kia piny luo ji onge gi yie kuom IBC chakre chon, onge trust kuom IBC. Not only oken kende kaming'ade ombulu but kata kochopo kumikwane ombulu, kumego ombulu ji ok oyiego nikech kata piny luo dongo waywaga pile ni kura wakwal. Koro kata mobilization onge kaka nwawinyao yie ni jogi dhi timo gini, momiyo nwakawe as a personal initiative. Mana dier jomatindo rowere ok yie gi gima timore e IBC sani. Kata sani watemo mana gimwatemo timo ni we watem kama wanyalo. Ka gitimo gima gitimo ka pile to sawa, lakini sani we watem gima wanyalo kama wanya chako go en kawo ombulu, kwa tiko ombulu koro wadhi luto ombulu. Nitiere wechego mane timore kawuono.